Several serious injuries. Doho koro ochungo chenro mag nonro ma itimo gi komiti manyicha ne omi ting' mar nono midhiero ma Shakahola kod sekta mar kanise ma thurka. Doho okawo okang' ma kamano ka girito biro golo ng'eto margi chieng' wuok tich kapo ni komitino ne ochuogi kaluwore kod chik kata ooyo. Ma timore ka jadolo Ezekiel Odero to kawuono noyudo fuong'ruok bang' doho golo chik mondo mi yawne agulu mag bengi mag kata manyicha ne olor ka itimo nonro kuome. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler mar wachni. Jumbe matin bang' jatend kweth mar Azimio la Umoja chwalo ng'ur e nyim doho ewi welo mar jokanyo aboro mar duol mane owinjo rang kendo non matut thoe ma Shakahola kaachiel kod kanisa mar Good News International Church mar jadolo ma koch Paul Mackenzie, jang'ad bura Lawrence Mugambi ogolo chik odiochieng' ma kawuono mondo mi romo kod tich mar jokanyo mar duolno ochungi nyaka wuok tich kama ibiro nyisgi ondamo machielo ma owinjo giluw. Jokanyo mag duolni ka otelnegi kod jakom margi ma en jang'ad bura e doho mar apil Justice Jesse Lesit ne ochamo muma tarik 9 kendo ne omi thuolo mar dweche 6 mar golo lipot ewi gino mane okelo tho ma Shakahola, yango ji kod riwruoge manyalo bedo ni ne otiyo machiegni kod Mackenzie kod dongo mar kanisane maling'ling' duto manyalo bedo ni opondo e it kod wang' japiny kaachiel kod golo paro mabiro dino rot mar dongo mag kanisni machal kod mago e ndalo mabiro. It is a daunting task. It is no easy task, but we shall do it to the best of our ability. Okil mar Azimio la Umoja Paul Mwangi ne ochwalo ng'ur e nyim doho mar kwedo chuogo apudno ka gikoni en ataro mar chike mag piny Kenya. Komachielo, jadolo Ezekiel Odero oyudo fuong'ruok bang' doho ma Milimani yawo agulu mag bengi duto 5 manyicha olor mondo omi obila thuolo mar timo nonro poni miene kod mibadhi mar luoko omenda. Okinyi ma kawuono, doho ne okoni bengi 5 kama oting'o Cooperative, NCBA, Equity, KCB kod HFC ne oyaw. Ogai mar obila Martin Munene ne okono doho ni kaluwore kod lipode ma giyudo, bengigo duto onge mane ondiki e nying jadolono, moro ka moro en mar skul, kanisa kata mag ohala ma itimo kod jadolono. Ezekiel Odero koro ni thuolo mar tiyo kod aguch bengi nego. Kuom madhi dweche 2 koro, jodolo 2 gi osebed ka iluwo kaluwore kod kit puonj ma gichiwo e kanisagi, gino ma osemiyo obila ochako apedha ne jodolo ma ichichgo ni chiwo puonj magalagala ne jolamo maggi. Judith Omondi, Ramogi TV.